To koro ka en chiega mana senyuomo to awi marach nwawere kode kendo awi marach Nyasaye okawe. Ma anyalo ike. Owuonde ni nasenyuome to nwawere. To odhi kamachielo. Dong anyalo bana ike. Mano to ka joodgi oringo biro iri to ike aika. To penyo mapenyo no oparo na gimoro jaduong' to binya nyuom nyako diriyo. In the sense akawo nyako abedogo atero dhok dalagi owuonde ni nyawagwe atero dhok dalagi wadak kode wanyuolo nyithindo to wawere to chako dhi ka ng'ato ng'ani be nyalo chak nyuome. Koro ka nitimo nang'o nikech jomoko timo to ok en adiera. Ok luwo dhok. Kane inyombo to nyako weyi to chako dhi okawo odhi otedo kamachielo. Koro jomoko to rewo dhok to ok dwa ni mondo riw dhok. Ok onego riw dhok. Kane kiriwo to nusewaro kata moro achiel umiyo chwore cha. To mano koro uyie ne jali mondo nyumba. To ne jali dhoge ni ka bi to jali be kodwa nyombo to ok tim kamano. Nyaka bed ni ware kata achiel ranyisi manyiso ni nosewer to mano bero.